Kamano mroma intiere nyakwara mogojwanga rokie chenro mara migago odiochiengni makawuono kageno ni odiochiengi dhi e yorno makare to mokwongo magi weche momiyo pek odiochiengni makawuono. Hakuna ingine itameza ingine, kama kumeza tutakataa. Moko kuom jokanyo mag ODM oyango ni gigeto kom jalup jatend piny e otiko maruto dok godo e debe. Jodak mabureti Kericho bago ng'anyo kagikoni iloko kama SGR owinjo bed ni kale. Wabed ni namba chiel wakwong waluorre wan wawegi. Ka waseluorre wawegi to then wanyalo luoro jomamoko. Jagoro e migawo mar arita Raymond Omolo kwayo rawere mondo owe bedo jendeke manyalo miyo okonygi. Inyalo tudri kodwa namba mar 3 bende wantiere Twitter kata X @RamogiTVKE @James Opondo Senior. Facebook bende wantiere achiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend piny Kenya William Ruto kone jodak ma Ukambani ni sirikande ok nowegi oko e weche mag dongruok kata matena. Ruto ma oriwore kod oganda jokristo e kinde lame kanisa mar ACK St. Martin's Cathedral bade makitui olero ni dongruok mawuok e sirikal mamalo kowinjore oketi e siasa kendo emomiyo obiro keyo gi ne jo Kenya maonge akweda moramora. Ruto kata kamano osekweth ma osebedo ka kwedo winjruok mar broad-based ma okoni mise mare en riwo wi jo Kenya. Hata zile sehemu mimi sijapigiwa kura nyingi, mimi nimepanga mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. Tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tutembee pamoja. Mungu ataamurisha baraka juu yetu na nchi yetu. And that is why I have made a commitment that we are going to work with everybody in the Republic of Kenya. Ndio nikatengeneza serikali ya broad-based, kuunganisha Wakenya wale wote ambao wako na nia ya kufanya kazi pamoja. Of course, huwezi kulazimisha mtu. Kuna wengine wameamua ya kwamba hawataki tufanye kazi pamoja, na hiyo ni uamuzi wao. Lakini mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu nikiona ni tufanye kazi. Jagoro mar duondo bura mar Jubilee Moitalelo Lekenta oseo jatelo mar duondo bura mar DCP Rigathi Gachagua kuom dino ni kweth mar linda mwananchi timo campaign magi Olkalau e county ma Nyandarua kane olose e county ma Narok e kinde nyasi mar rutaya mar japuonj moro. Kenta okoni weche Gachagua go gin mapogo oganda bende okwayo rawere mondo mi oriwre kod duond bura mar Jubilee kweth mar linda mwananchi owinjo bed kod campaigns Olkalau kawuono kata kamano owit paranoko. Tusaidiane kujenga hii kaunti ya Narok. Na mimi husema Narok ni ya kila mtu ambaye hako huko. Wewe ni Mkisii, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mmasai, Narok ni yetu. Ni kweli ama si kweli? So tukienda 2027 tafuteni viongozi ambayo wana roho ya utu. We want a country where our children get a chance to realize their dreams, to live in peace and to prosper, not a country of one or two individuals. We as Jubilee are saying we want linda mwananchi wakuje tufanya kazi pamoja. Kama mtakikani malingine sisi Jubilee tumewa. We are accepting you and we are welcoming you with open hands. And we don't want as a party any dictatorship. We don't care where the dictatorship comes from. If it comes from part of the opposition or if it comes from the government, we want a free country where democracy reigns. So hii mambo ya kusema ati hatutaki watu fulani mahali ingine, tunataka wengine, tunataka wa Kenya wajumuike pamoja wajenge nchi yao.
Kodhi jimeni jatenda migao mar tije sirikal Geoffrey Ruku kwa jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo oriwre e gode bene jatend piny Kenya William Ruto yiero mabiro kaka yor kelo dongruok ne oganda jo Akamba koloso e kaunti ma Kitui. Ruku owacho ni jatend DCP Rigathi Gachagua tero Musyoka e yo ma ok ni kare ka bende omedo ni obiro tiyo gi lemo momako e chwalo dongruok ne oganda mag Akamba ma kinde ka kinde osedong chien nikech pogruok mag siasa. Okoni Kalonzo ni kod thuolo makare mar idho e siasa ka oriwore kod jatend piny William Ruto ka oseme ni Gachagua to wuonde wunda. Amekuwa kwa uongozi wa hii Kenya miaka mingi, lakini anashikana na wakora. Anashikana na mkora moja ambao anashikana na yeye ni huyo mtu anaitwa Wamonyoro. Juzi tu akiwa naibu wa rais alikuwa anasema Wakamba ni watu wachache, wangonje, hawakusaidia kutengeneza serikali. Mnapenda kiongozi wenu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, lakini mumwambie ya kwamba atafute William Ruto, wakae chini watengeneze serikali ya 2027-2032. Jasiasa mar duond bura mar ODM wuok milambo mar Kenya wuok oko mar chako golo duondgi dwaro komba jalup jatend piny yiero mabiro ma higa 2027 koloso e kaunti ma Vihiga. Romo moro kod jokanyono mag ODM jatend migao mar ohelni matindo kod madongo Wycliffe Oparanya oyango ni gisechako kenge mar keto ji kanyakla komedo ni ok gibijiwo pogruok mora mora kaka yor geto kombe mag siasa. Katika ODM tuingie mazungumzo na UDA. Tukifika kule mbele, lakini tuwe na watu wetu. Tunaingia mazungumzo, pati yetu itakuwa hapo, UDA itakuwa hapo, tusikizane vile tutaenda kwa elections next year. Hakuna ingine itameza ingine. Kama ni kumeza tutakataa. Hakuna kitu ya kumeza. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuambia nyinyi at ODM bado iko live. We are going to work as a family that has been wounded so deeply. For us to salute our baba Raila Amolo Odinga, hata kama alituacha, ni kufanya hiyo kitu. Kuanzia kwa governor mpaka MCA. ODM was founded kwa kusema no 2005. Kama kuna unyanyasaji mahali, sisi tunakwanga wepesi wa kusema no. Jagoro emigao mar arita Dr. Raymond Omolo kwa yorowere mondo owere kod timbe mag goyo koko ne jotelo e kinde rombe mag galamoro ka okoni timbe makamago nyalo mono gi yudo konyruok kolose gwenge mag gem. Omolo okone rowere mondo obed jombola kendo gichwal kwayo magi ne jotelo e yo makare mondo giyud sir ma owinjore. Jokanisa obedo piny giling mos giwer to wan wadonjo wachako go koko gi tuta. Wabed ni namba 1 wakwong waluorre wan wawegi. Ka waseluorre wawegi to then wanyalo luoro joma moko. Eka ji mamoko bende nyalo luorowa to bende chako kaowa ka joma are serious. Makara ka nitie gima Elisha dwa timoni to timoni ka chunye oyie godo. Ok otimni nikech ichune kata ok otimni nikech odwani oriembi dhi mabor we gone koko. Nikech onyalo miyi siling 100, onyalo miyi siling 200 mondo iringi ai. Yet kani biro kibolori tinyalo wacho wachni. But kibiro to gimidwa timo en koko. Duondi ni malo. Umiyo jotelo luoro. Abone mano paro maliu kendo en paro monego beni donjo e it rawere mondo mi giyud konyruok kowuok kuom jotelo.
ma opogore. Kawadhi nyime en ni moko kuom jodolo mag kanisa mag roho e kaunti ma Migori oseyo josiasa kuom tiyo kod rawere kelo koko e kuonde siasa, kaga wacho ni josiasa monego se kuom medruok mag rawere gi ma idendo kaka goons. Jodolo gi kaunti gi kod Archbishop Mamu Sanda Holy Ghost Church of East Africa Julius Awiti gawacho ni josiasa nitiere kod ting' maduong' e geng'o koko mag siasa ma ikelo kod rawere. Gikwayo rawere mondo otegre kod josiasa matiyo kodgi e kelo koko e kuonde siasa. Siasa makawuono dong, siasa makawuono ni en siasa makelo chandruok, en siasa ma masira opong'o iye, en siasa ma weche maricho opong'o. Omiya kwayo jo siasa ni kaber to gibed joma beyo kendo gigo siasa mamuol makelo ne piny mar Kenya kwe kod dongruok. Mara to wadhi goyo, ok wanyal weyo makwa goyo, ta wakwayo ni kwagoyo kura to obedi kura man gi duoko, nikech wambe kwago kura to kotimnwa gik ma mwaneno kod wang'wa kaluwore kod kwayowa mane kwa mor kod kura machako bire higa manyien. To say, as a church, we condemn the goonism that is going on in our nation, and we believe, because we are observing, this goonism is a creation of politicians, and they are the ones who go ahead again and cry about goonism, yet it is their own child that they have given birth to. So we want to call upon them to take responsibility. Gikanyo emakao yueyo mara mokwongo cheno ni mara migago brosomo oteu ma aneno ka uoro kae mathoth ka bende iparona ni japicha kawuono en odiochieng' maduong' ne tim mar Junior Starlets mago jotugo ma hikgi ni piny mar 17 kama girakore gi South Africa e tielo mar 2 mar ng'ado tiko tuke mag pinje mangima. Tugo ma idhi bagi alap ma Nyayo. Willis Odembe nyisa japicha na sewuok kendo warade Nyayo. Kik dhi mabor. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code. And somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dio. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuoche dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marang'o mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black Tich Adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari,
ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design o change. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by. Machiegni kendo jodak ma Chebunyinyi kaunti ma Kericho bago ng'anyo mamuol ewi lokruok mar gach okolo mar Standard Gauge Railways kata SGR ka giloso e kinde ng'anyo. Jodak wacho ni yor SGR mano yangi kinde higa mar 2022 noloki ma ok omigi ler kata kawo pach jopiny. Giywak ni lokruok ma kamano dhi miyo ok giyud tesend idho garino monego maugen ni dhi bedo Chebunyinyi kendo ne dhi kelo negi yore makare mag timo ohala kod yuto mobup ponono ni gari no kalo e gwenge makono. Ginyiso sirkal mondo odwok yor gach okolono kaka ne okete motelo kendo ponono ni ok owinji ywak gi to gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Na kitu ni East Africa, alafu inakuwaje mtu mmoja mwenye mali mwenye tajiri na ambaye umepigiwa kura na wananchi alafu upeleke ikufaidi wewe wenyewe. Sisi pia ni watu. Hatuwezi tukakubali. SGR itabaki kuwa hapa. Ibadilishwa hata 100 meters itaenda offline. So kwa hivyo tulikaribisha project na juzi president alilaunch na akasema kwamba kila kitu inafanyiwa. Watu wa area hii, kwa sababu mimi ni pastor wa area hii, wakatengeneza matitles, wakafanyiwa succession na wanangoja saa hii malipo kutoka Land Commission. So juzi tukasikia kwamba kuna mabadiliko na hatuwezi kubali. Hata mimi kwa kanisa tulikubali na tukasimamisha ujenzi wa kanisa. We need a clear stand from the government that the station should remain forever. Secondly, we want to tell the area MP if he is concerned of diverting the station to a so-called Oino tea plantation should stop from now on. Jatend tije mag sirikal Felix Kosgei ojiwo jogo duto matiyo mondo owuog oko kendo tim tije mopogore kod gigo mane gisomo kende kaka yor neno ni gijiwo yuto magi kod dongruok matur ka koloso e mbalariany ma Masinde Muliro e kaunti ma Kakamega. Kosgei owacho ni jogo mane gi tije mopogore ni kod nyalo mamalo mar nyayo dongruok e alworagi. Romo makamano bende omulo noko mag tije e kind rawere komedo jiwo jotelo mondo oyaw negi kuonde tich kaka yor duoko timbe njore piny. Are you understanding? Let us be people who participate in the policy making process, whether it's budgetary, whether it's legislation, whether it's project formulation. Let us be at the center. Transition into the labor market, there are many opportunities. We are aware of the government internship program. There's Kazi Mitandaoni, there's Kazi Maju, and of course in-country jobs. These are not just stories, they are statistics about how students are transitioning into the labor market. But that also brings me to the question of the leaders gathered here today. In your space, you have job opportunities. And so the question is, how are you helping our young ones to transition and secure these job opportunities? It cannot be a one person's responsibility. But if we work together, we can hold the hands of our young ones in this county, and together we can move the country forward.
Maromo ji halufu prabich kwa uche lipote yango ni ose monji kod guogie pacho kama ngima ka kaunti ma Vihiga ni kod kwan mamalo moloyo kod ji maok tene 300 kalure kod nok mari yedhe mag gayo landruok mag kwiri mag guogie del ji maose kalo midhiero ne lwet guogi ahinya to e kaunti ma Vihiga ywak ne giyudo pek ma owinjo piny owacho otieki bende ikwayo mondo ochak tiegruok na ji ma pidho guogi kod jopiny mondo ging'e kaka ginyalo geng'o midhiero e lwet guogi ahinya to mafwadhore kendo onge jorit kata miechege. Kaniambia ugonjwa ni gani? Ugonjwa ni umba imeniuma. Ugonjwa imekuma hapa hatuna dawa. Jamani. Na venye nimehangaika usiku wote. Maumivu ya umbwa. Maumivu ya nyoka. Hizo ni vitu ambazo utakani uchukue hata 24 hours bila matibabu. But kwa Mungu nilisurvive. Nationally watu ambao wameumwa na umbwa from 2025 to 2026 financial year ni more than 56,000. Same period ya from 2025 to 2026 financial year watu ambao wameumwa na umbwa katika kaunti ya Vihiga ni more than 300. Around 307 people. So hizo madawa ziko ni ile tu sasa tutaangazia jinsi ya kufanya referral. So hizo madawa zikikuwa referral zinafika eneo. Governor ma Machakos wa Vinyandeti ochiwo kony mar omenda maromo milion 10 ne jo hala maromo 226 manoyudo masira mar mach e chiro mar mitumba e boma ma Machakos. Governor no bende ochiwo omenda mar somo ne jopuonjre maromo 69 mawuok e anyuola manoyudo midhiero no kolose kinde chiwo omenda go wa Vinyandeti olando ni tend county no dhi gero chiro manyasani mar uso lep mitumba kendo idhi ketne rageng' ma owinjore mag geng'o masiche matucho e alwora mag ohala. Okoni tend county no oikore mar chiwo sir ne jo ohala ma osebedo mise mag dongruok e pacho ka. Kwa heshima yote, tuko towards December, mahali ya Christmas, mahali tunavuna. Tuomba tafadhali, hii kazi ulioamurisha itendwe kwa haraka, ifanyike kwa haraka kabisa, turudi kazini. We are constructing modern sheds with fire prevention, fire extinguishers and emergency water tanks. What we have agreed is construction to be done on site. Kila mtu mahali alikuwa ndio anafanya nini? Anarudi, si ni sawa? Wale wafanyikazi wanafanya kazi hapa watachukuliwa wapi? Hapa.